tuke mag laro okombe mar Afrika korka joma mine odonjo nus final kawuono e piny mar Morocco. Pinje ang'wen kaka weg pacho Morocco, Cameroon, Algeria kod Malawi pok noloyo okombe no nyaka nene ka Malawi bende odhi e tukego kuom thuolo mokwongo. Malawi e tim ma irango ahinya e tukego bang' ne loyo timbe madongo e Afrika e wuodhgi mar dhi nyaka nus final. Ne giloyo Nigeria gonde 3-2 e group stage kaeto gidhi amodhi gi Zambia kapok ne giloyo Misri gonde 3-1. Bende ne gidok giloyo Ghana gonde 2-1 e quarter final kawuono gidhi rado kod tim mar Algeria. Nyimine ariyo Tabitha Chawinga kod Temwa Chawinga kachiel kod Rose Kadzere kod Faith Chinzimu e jotugo masulwe mag piny Malawi. As the Malawians, we are so excited and both technical panel and players, because it's the first time to qualify for the World Championship and this is the first time to compete in WAFCON. So as to me, as many, we are so happy together with my fellow players, and when we look forward for the World Championship next year 2027, and we'll go there to compete, not to participate, but